Roselyne, ang'o ma wanyalo timo mondo mi wakony jothumbewa kik wabed ni koro wadhi alogi sama koro gi nindo kaka koro Princess Jully no nindo ni to timore marach ahinya ni tarik 20 wan gi Mashujaa Day wan gi chik miluongo ni Heroes and Heroines Act e Kenya ka ok ang'e ni bende okwako nyaka jothumbewa koso thoth ne ong'iyo mana jong'wech gi jogo adhula gi josiasa kende kata jothum gi nego nitiere te jok mosemeka mark history mar Kenya taparo ni mana gima wacho ni kik wang'i national level ahinya counties kae anaparo ni kata sani king'iyo counties tiboyudo ni nitie Ministry of Sports Culture and Care ang'o momiyo gikete agulu moro mar kata sponsor academy mar train jogi nikech yudo ka Prince Jully gi talent nenote odhi godo kadine bede ni nitiere academy moro nitiere jok mane ng'iyo up to her madine bede ni no beno puonjo mogayo kata kaka ginyalo ndiko thumbegi kata kaka nobet mogine mochopo nyaka kama koro owewa kane podo werno ting'eni magi nyalo mana timre ka county owuono recognize ni magi jok ma wantiere godo koro wachako tayo gi kanyo nikech sirikal maduong' to bro mana ng'iyo based on ni kaka ing'eri nade but county to bro ng'e maber ni kaka en county ma Migori magi e talanta ma wantiere godo to en gima lit ahinya ni jogi bedo ga ndalo ma gin gi fame cha gin jok moluor kaka sani Presinda gini tibro yudo ka ndalo ma koro gin e sunset days gi cha to be ji will kodgi mandalo mane gitimo mambe koro miyo sama gin e chuny gi ma gin e pick gi no onego beni sechego ema giyude mentorship capacity building no mondo inyiso gi ni kata ka intiere kan nikech ng'eni thum ka thum nigi season mana kaka jang'wech be nigi season kata wan jofwambo wan gi season wan nitie ndalo ma ine miweri ine ma ji winji nitie time ma ng'at machielo kendo biro wuok to sama ine michung' kachacha ere kaka inyalo preserve kama intiere cha makata ki exit scene to podi exit gi dignity ni mane intiere godo mane jopiny oluori godo cha mok ni sama koro chopo mama siro maki kaka sani neno ka koro sani jite olore jite koro nong'e Prince Jully jite koro nong'e gima notimo tibro yudo ni ndalo mano tuono to onge ng'ama nong'e kata no tuono ineno koro aparo ni mane gimonego beni wa change mindset marwa mondo mi wawache ni magi e talent ma wantiere godo ma e mich momiwa koro mich momiwa gi wanyalo preserve gi nade ka en ja mpira wa preserve nango ka en ja ng'wech en nango ka en ja acting watimo nango ka en ja wer watimo nango koro magi gin talents manyaka ok nikech magi makata ka ng'ato biro ineno pinje molony kidhi kamoro tinyisi ni history wa en kama kama wan magi history wa magi jowa pinje molony go nitie gi programs mag music magi timo magi dhialo thuondegi koro mane kama onego waket magi asset monego beni kata counties wacho ni koro wan mae kaka wa build culture gi asset wa ma Prince Jully ni kata ka koro no dhi to konego beni koro kaka koro wewa no koro wawuoye mare to be kose ike to mare ruma sani ma koro legacy neno onego bede ma kata ng'ango to biro to ng'eni Prince Jully no wuok ka kaka noloko ngima mar ji and especially kaka wacho ni no wuok ndalo mar puonjo ji wach mar kute marayaki sani tinde neno joma wer kata kiwinjo thum iwinjo to kipenjo ni tang'o mowero tikie gima thum no wacho but joma chon ting'eni thum ne en message nitiere kaka ne wuoyo gi japiny kendo ne nitiere kaka no inspire change policy nitiere kaka no puonjo japiny koro apani magi gik manyaka counties kama gintiere budget magiketo cha assembly mana kaka wasewacho nyaka ging'i ni to ginyalo konyo nade wabunge wa kama gintie pile wasebet kwa wuoyo wach mar talent gi sama iyudo ka jang'wech otho kata gine minjo kwacho ni security gine chal nade dak ginche chal nade ngima gine chal nade ang'o momiyo wan reactive wanyalo bedo wanyalo keto preventive mwa wache ni to wanyalo bedo nade ma jowa gi dong gi dignity gi cha nyaka gi exit the scene